for that long. Jopuonjre mag klas aboro mane owe oko e kinde timo ndikruok ne penj madongo nyalo yudo fuong'ruok kendo timo penj mabiro neno ni gin be giriwore gi jopuonjre wetegi e klas 9. Mane oyangi kod jagoro mongirore e Migago mar somo Belio Kipsang mane rango yepo mag penj odiochieng' mar 2 mar KPSEA kod KCPE. Belio bende okoni jopuonj mane oweyo jopuonjre go oko biro yudo kum ma owinjore. Kaka Judith Omondi lero, kaluwore gi mae, KCPE mogik ndach jopuonjre go nyalo lal poni oko migi penj. E odiochieng' mar 2 mar penj madongo mag KPSEA kod KCPE, jokanyo mag Migago mar somo pod ne omondo yawo kontena mag penj kogwen. E kaunti ma Kajiado, jagoro maongirore e Migago mar somo Belio Kipsang ne oriwore kod komishona gi director mag somo e kaunti no mar puodho ka penj go ni kare kinde ma ichwalo gi e skunde. Belio koni kaka piny owacho gisechako chapni mar neno kaka jopuonjre manyicha ok ondiki kaka jotim penj kata bende gisebedo ka giikore ne penj go oyudo kony kendo dhi nyime kod somo. Jopuonjre gi yangore ni jopuonj maggi ne oweyo oko ma ok ondiko kaka jotim penj e kinde mane ging'e ni mae penj mogiki e pacho kae. Jok ma Belio koni jopuonj go biro ting'o. Those who will not be able to sit for this KCPE, we shall be able to look at ways in which as government we shall assist these children to transit to the next level. So between now and the time we release the results, we shall make sure that we shall have created mechanisms. But what we have said and what we said yesterday, we told our directors and our teams on the ground to make sure that these candidates are in the centers that we are expected to register them so that we can make alternative arrangements of them sitting for this exam. Kaluwore gi ng'ikruok manyo bedi e kaunti ma Marsabit odiochieng' manyoro mar koth mapek mane omiyo chak penj ma odeko, piny owacho koni giseketo ikruok mondo mi mano kik chak timre kendo. The most difficult was in Marsabit because notwithstanding the availability of helicopters, the early part of the morning was fairly missed, which also made it difficult for the choppers to take off. But at the end of the day, we are very happy that the whole country was able to sit for the examinations. Today, I have been informed by our regional director for Eastern that rains have subsided in Marsabit and Wajir. There are some little rains in some parts of Ukampani, but we are managing it. Mashogu, mani omondo I container makibera, kaunti ma Nairobi to kwayo mondo mi jopiny e gwenge marita noke kaka Garissa, mondo tudre gi apisa magarita wi malingling mora mora, ahinya to e kindegi mag penj. I also want to send my very sincere condolences to the families of those who were affected. That is very, very unfortunate. I think the government will continue tightening the security measures in those particular areas of the country. And of course, for government to be able to manage, we ask the local communities also to come forward and give intelligence information to government so that we can be able to combat and counter those bad elements within our society. Okoninga ngwang nigi kendo kuomora mora mar penjo kubineno. We don't expect any single malpractice, any kind of cheating in this exam that we are doing, or in the coming exam that we are starting on the 4th. We have done the practicals, and we are now remaining with theory, which we are starting on the 4th of this month. Eutas mokwongo manyo tim, Jiario japuonjre Dorin Gaki, kod nyako ma wuondre kaka japuonjre Masi Wairimu, nyomaki e kaunti ni ma Nairobi. Judith Omondi, Ramogi TV. Akawo dhi weche matimore kaunti ma Kisumu